Romano mar Oboke okinyi ndi masani nyinga en Nick Okelo. An Oboke adeka indi kaka pile abro ng'iyo gigo mantiere igi. Wachago Oboke mar The Standard. Wach mantiere kaindi en mana economic survey. Nonro mar weche mag uchumi ma pacho kaindi mabensa ni koro ne otim yoro kod migawo mar weche mag omenda. Workers worst here as economy recovers. Ne en kinde matek ahinya higa achiel mokadho osebedo matek ahinya ne jogo kuma tiyo sama bende koro uchumi mar Kenya ochako chier kendo achiel kachiel. Workers endured one of the hardest conditions in 2021 amid stagnating wages and rising cost of goods and services, even as the economy rebounded from negative growth to hit 7.5%, with the overall national cake value hitting 12.1 trillion, up from 10.8 trillion. Nonro basani koro nitiere te inyalo ng'eyo to gin kuonde mage gi mage ma koro oganda jo Kenya ne koro ne otiye matek e weche gi mag uchumi. Akeni paro nang'o in uchumi nodongre gi kwana tamalo 7.5. Be iwinje kama intie, be iwinje ofuki, be iwinje dier odi ewi mesa kanyo sama ji chiemo, be iwinje sama riembo gachi, be iwinje sama idhi kata mana puothi kamoro, be iwinje mane wach maduong' ahinya makoro wapenjo kawuono. Wachne ga ni Central females life expectancy highest, but men likely to die at 60. Gwenge gi kimagi Nyeri, Tharaka Nithi gi kure wacho ni mon daka menga moloyo chuo ng'eny gi tho koromo higni 60. Mane ler mantiere kanyo. Seni koro joma mon nyalo bedo ni koro daka aminga ma oloyo. Nairobi emerges richest county. Marsabit records fastest growth. Sani Nairobi Nairobi kapani ndiye kandi manyalo bedo ni en rich molo Nairobi. Ailuwe kod Kiambu, Mombasa. Counties manyanza onge maneno ka nitiere richest. Dwani mondo mi kwa Nyanza kucho watema netiyo matek mondo mi Kisumu ne ni koro Kisumu nitiere kwa wachi Nairobi, wacho Mombasa. Kiambu ya nikech Kiambu to en Nairobi partly. Wachi ni Nairobi, Kiambu, Mombasa, Kisumu. Kone bilima weni kwano Kisumu kanyo ndo kata chiel. Ene wachi mantiere Kisii migrate to other counties more. Nairobi still town of choice. Jo Kisii gin magi medo suda hinya kagi ya gwenge ma Kisii kagi biro Nairobi. Sani kuro jo Kisii mang'eny biro Nairobi. Adier kidhi kaka Kawangware gini sani kuro en onyondre jo Kisii nitiere. Survey reveals thieving ways of Kenyans rising. Jo Kenya pod dwa bedo jokwe ahinya, mane wach mantiere pod jo Kenya pod kama gibete pod yudo mondo ng'ato kwal gini, ng'ato timi badhe ka gi kacha, mano eler ma nitiere kanyo. Report shows decline in 100% transition to high schools. Wach mani koro ka jotimo penj to jitedhi secondary chande wach ni ndo sani koro chako dok piny kendo achiel kachiel. So mani to Oboke mar 10 ibro ng'eyo gima mano en. Ayano kaindi ka Nyambane neke Nyambane chung. Former Director of Youth and Development in the Office of the President, Walter Mungare, has revealed how his late father inspired him to join politics. Popular creative's father, Mr. Mungare Nyamboki, died on April 20th after suffering from a stroke, and the burial is set for today. One Nyambane author. Mr. Mungare said he admires his father, who was a polygamist with 18 children and managed to take all of them to school. Mudavadi fears over independent candidates. ANC leader says it could be a plan to rig polls. Independent candidates. Azimio plans fresh selection of candidates. Masani kore wachimenti kendo sani Azimio reveals Azimio seeks to avert sibling rivalry and secure majority seats in parliament and county assembly. Ms. Odinga tells central leaders to put his photo on the campaign posters and popularize his candidature. Main gima sani koro tim radiere kidhie gwenge mag central leader kana tokeleketa picha neto onge picha mar Raila. Mane gima ntiere koro Raila wacho ni geduru picha na mondo bende ji onena. Koniso ni Central chalni oken kama abera ahinya gi jakom Raila Odinga. Chuni koro jomasero ne ombulu kanyo nyaka wugo kumotegno matim gima be negi timo achiel kachiel. Mane gima Raila wacho. Komachielo bende ni Raila speaking in Naivasha, Raila
said the move is meant to ensure that Azimio secures majority seats in parliament and county assemblies. He warned that the exercise would be painful, but was quick to note that this was meant to strengthen the coalition. We have 10 aspirants from Azimio vying for the same position, and this will split our votes and make it easy for opponents to win. Raila called for tolerance, saying the coalition was advocating for consensus from all candidates and promised to bankroll campaigns for those who will be picked. Mane wachimantiere chuni Azimio bro chulo ne jogo kuma dhi chung kodo tikone mano endo umaenda mago kuma campaign. Ntiere Oboke kaendi ma the pulse nyalo ng'iyo popin young momos mane wachimantiere ntiere koro mine matindo tindo ma wach gini ntiere kaendi. Kanambo Dede maendi en nyako makoro eno kaka uno kete kaendi kaka back page mar the pulse en jaber moro kanyendo mabende odusre malich ahinya. Inyalo ng'iye e oboke mar pulse kanyo endo. Esache mawadhi nyimeni ang'iyo kendo ang'iyo kaendi maber ahinya. Top Guns to watch at the Keep Keino Classics meet. Sani endi koro jogo makoro bro ringo e Keep Keino gin ji kaka Omanya Lagere gintie kae. Wach maduong' en Shelly Ann Fraser ntiere nyinge madongo dongo kae. Shelly Ann Price osebiro maendi en wach maber ahinya. Abenda mor goda no kae gi dendo mane kare. Mano Kasarani. Kang'iyo Daily Nation wach mantika in the economic boom, but who gained from it. Wachre ni uchumi ne odongre to ng'ano giri mane oneno ber mar dongruok mar uchumi no. Mano e pinje maduong' masani koro nitie. Where is the money? Ere pesa? Jionge pesa. Uchumi to oidho ni malo, pesa to onge. For many Kenyans, putting food on the table is a daunting task, and the cost of living has shot through the roof. But government data indicates that the economy last year grew by the largest margin since Kibaki's years, raising questions about the sharing of the national cake. Wacheni koro maendi ene dongruok maduong' ahinya mar uchumi e kinde mag Uhuru Kenyatta. To ipenjo into ere pesa? Dakwane pesa goeko. It's Kenneth or Sabina Uhuru offers to Raila. Sani koro Uhuru nyochiwo Kenneth kata Sabina Chege mondo be deputy mar Raila. Mane wachimantiere Kalonzo Musyoka, Peter Kenneth, Martha Karua are among 20 individuals whose names have been submitted to panel vetting running mates for Azimio presidential flag bearer Raila Odinga. Take the 20. Magi weche mag uchumi nitie kae pod jogi bokawe gibe gilose ahinya. Weche mag uchumi nitiere kaendi mathoth. Mar Peter Kenneth ni kanyo. Ruto leads Raila in new Tifa poll even as ODM leader gains in Mount Kenya. My watchman tire. Deputy President William Ruto is the most preferred presidential aspirant in the country with 39% of the vote, closely followed by former Prime Minister Raila Odinga at 32%, a new Tifa poll shows. The poll released yesterday also has Dr. William Ruto's UDA as the most popular political party at 34%, followed by Odinga's ODM at 19%. Wow. ODM Olwarsa ni manadeno. I have no secret deal with the Ruto, Kalonzo says on Raila deputy row. Me wachisa koro wachire nyoche ni Ruto dhira hinya wach mondo mi oyier Kalonzo mondo mi koro bende yud thuolo mayiro ng'ama odwaro to wacho ni an aonge wachuno maneno wachu kono kendo. Siasa. Wajosomo gi jondiko nitiere kanyo. Itoboke ni mara 18 kidhi nyime nyaka itoboke ni mara 20 ene wacha koro nitiere DN The Voice nitiere kanyo boke malang inyalo ng'iyo en owacho nang'o. Independents swim against UDA tied in Ruto's backyard. Jo independent gibro theko wang'ni ano ka independents ibiro mang'eny ji odagi weche manono ji dwani mondo wegi football is unpredictable. We have to accept it. Guardiola. Jetakweth mar Manchester City Guardiola wacho ni opira onge kore atache kaka onget. Ok ding'e ni nang'o malwa timre. Onge atache. City try to get to terms with stunning elimination from Tony
from Tani at the hands of comeback kings Real Madrid. Gini nyen gimanyetek dakika mathin kende to gini oselokore makoro City ok chak nene kendo wach mateka nya. Leading scorers Benzema ntie kod 15 goals, Lewandowski ntie kod Bayern Munich ntie kod 13 goals, Hela ma Ajax ntie gi 11, Mohamed Salah ma Liverpool ntie kod 8, mane kaka gintiere kanyo endo, Mane giri ni gabich, Messi giri neno ka mane wachimtie. Gor winger Omondi eager to serve AFC the same medicine. Maendi en tugo mar mashemeji derby mabiro sani endi achiel kachiel. Biggest club fixture in the country will take place on Sunday at Kasarani, kick off 4 p.m. Mane wachman tiere kanyendo en mashemeji derby. Leopards to honor Tani in honor of Ingwe legends. Mane wachman tiere kanyendo nuka usema chako bedo machwakre. Politicians now free to spend as they wish, no on campaigns. High Court sides with Parliament on the annulment of spending caps set by IEBC. Sani koro kain gipesa nyiro tiwe siasa tige tika kedwaro manegi makoro nitie kanyo. Kanyo the Star, Ruto still ahead, Raila closes gap survey. Mane wachimantie Tifa polls nakakanose wache ni sani Ruto nitie kod 39%, Raila nigi 32%. Mano ekaka gimakore kone gi kocha. Yani ler mane no ka sani koro oket kanyendo mayot. Kadogo gas changing lives of residents in informal settlements. Magiki kore weche minyalo ng'iyo kuonde kuma ji odakie kuonde dak mong'ore. Sani kore wacho ni koro gas moro matin madundo chande makoro loko ngima mar ji kanyo endo. Weche mag nonro ni ka achiel kachiel ka koro ing'iyo kaka ibro go ombulu. Ibro go ombulu kanyo endo achiel kachiel. Pod nitiere ji madirom undecided madirom 16%. Tayana kakoroka ende Mike Bichachi watching Ruto messaging at saturation point. For a long time the country has been knowing about the presidential candidature of Deputy President William Ruto. He had the first mover advantage, but now he faces a major disadvantage because his messaging has reached saturation point. Ruto is aggressively campaigning, yet he is neither convincing anyone nor moving forward. The question then becomes, when Raila starts the campaigns, if Raila starts the campaign, if at all he will ever start, will the scales remain the same in favor of Ruto? Magipenjo mantiere kanyo, watch Radio Chande Madorabur Raila Nikanyo, ODM chief and central visit with cash pledge to aspirants. Mane watchman tire kanyo endo, and wakorojo machungi Azimio nyesigi ni bro mege pesa. Kuro mane endo watchman tire kanyo endo. Warito neno, kama na endo bro timra chiel kachiel. Kibo mege pesa, maneno watchma ber. Wachiko wechigi ki maga. Nonro mar Oboke kawuono. Raila Mount Kenya popularity has risen to 30%. Murang'a women rep says region slowly warming up to Azimio la umoja to. And slowly udongo 96 days to elections. Sani udoko watch ni warming up. Nibeni kwa wajani korogese warm up. Mano epenje nito kashi kwa 30% on this long. Kwa 30%. Niswani politicho kuyot kanyo endo ni Raila Odinga. Mano wachman tinti boka malanka indi mara siasa. Azimio deal breaker. Kalonzo Musyoka. Deal breaker. Rapid urban population growth worrying as Afro-Cities Forum said to begin in Kisumu. Mane wachman tire ngenye maradhano bombe sani korbelo ni wich bar madunga hinya Afrika kaindi ni keche kormana gimbro wach madunga hinya chendro katebo mara Afro-Cities mabiro chakore Kisumu. Mano ler mantire kanyo kwa msani ka ang'iyo kendo wadhi nyime. Hodgson to leave Watford after end of season. Mindy and Roy Hodgson over Watford. Na Magical Night, Manama Real Madrid, and then seeking recovery. Zanikoro City Korodong Managi League Kende from Liverpool. One do Liverpool, man, and teach Manchester City point a chill now, Ginyalo way. Of the way, Katapi Wangin Dong, of the way. To anyone being one Liverpool, you can never walk alone. We are the Reds, the best team in the world right now.
weche gi ang' no bi ni achiel kachiel godhiambo e weche mag tuke. Bed koro dira makare.